kod imuno ka gidhi. Watimo limbe, warado kodgi ka gibiro ka kata mtandaoni. Ingeni tinde okochuno ni nyaka idhi in iwuon iidh ndege. Inyalo keta Twitter, inyalo keto gimoro e mtandao to gineno to giduokowa. Kokamano tinyalo luongo space mar YouTube, inyalo bedo gi space e YouTube, inyalo bedo gi Zoom, inyalo bedo gi X-Space, to ingeni seche bendo pogre e piny. Seche moko wan gokinyi koni to jok moko en godhiambo. Koro inyalo nwang'o ni wan gi gimoro gokinyi kabisa mondo wanwang' jok makoro dwa dhi nindo. Kaito sa uchiel walos gi jok ma seche gichel gi mekwa. Kaito godhiambo walos gi jok makoro eka ochiew. Koro chieng' moro achiel wanyalo bedo gi chenro adek makoro waloso kodgi mondo wawinjre maber. Wawinj jite. The idea en ni nyaka jite owinj. Ok ni en ng'at achiel kende ma iwinjo. Jite nyaka miwa maoni. Giwacho nadi mondo wawinjre kodgi. Mar ang'wen en liaison with other stakeholders, promote the participation of Kenyans diaspora in democratic processes in the country. Kata ka jo Kenya ni pinje maoko, oko min ni koro oginyal wacho kuom weche kaka mag kura, kaka chike mawandiko gieki. Gigo matimore pile ka pile. Gike matimore pile gieki, nyaka gibende gibed gi duol. Koro wane mwamiyo gi duol. Kantiere legislation madhi parliament, for example, waketo ne gi Zoom, to wangiso gini mae legislation madhi. Wawacho kaito wayawo ne gi mondo giornwa maoni. Giwacho nang'o maber koso marach, maber koso marach. Nikech ing'eni sani chike mawango nyaka public participation bedie. Koro public participation gibende gin Kenyans, koro nyaka gi participate. Develop incentive framework for diaspora remittances. Apa ni mae wach mapek nikech sani jowa man pinje maoko oroga pesa dala. Ka ng'ato tuo, ka ng'ato nitie osiptal, ng'ato tho, gihawi marach, nyathi moro nie school, to school fees onge, chiemo rumo, oro moro biro, to gioro pesa. To seche ma gioro pesa gieki, to ing'ado gi pesa mang'eny. Koro wasebedo kwa loso gi jok ma ntiere space mar remittances, mar oro pesa ni. Wawacho ni ere kaka ginyalo oro pesa, machop ne jok ma gioro negi tok ng'ad gi pesa mang'eny. To kata ka gioro remittances gieki, ere kaka remittances gieki ok lal ne wach chiemo kende, to gi osiptal, to gi ike, to gi school fees. Ere kaka pesa magioro ni inyalo ti godo maber mondo gibende ginwang' pesa moro ewi pesa magioro no. Iluongo ni investment, tabuloso kuome matin, bang'e matin. Kaito harness diaspora savings, facilitate foreign direct investment and technology transfer. Ma ema wacho na bulose bang'e matin. Nikech ka gioro pesa, to ing'eni ng'eny thoth ndalo ka jo Kenya oro pesa to lal. Seche moko wetewa inyalo ng'ise ni onyiew ni puodho moro matin, to oro ni picha to puodho moro ni no ok mari, oro ni ot to ok mari. Kiduogo dala tinwang'o ka chunyi nyalo chung' nikech ma wach manade. Or ni picha, wuondi ni oseger ni ot, to kare mana od jirani emo or ni picha. Kato nyieo ni lo ting'eo lo. Onyiew ni lo to ok onyiew ni lo. Oro ni kalatas moken maradier. Koro ka abulose matin to watemo konyogi mondo ka gioro gik ma gioro goeko, kata ka gidwa timo gimoro to wakonyogi, wa safeguard pesa gino mondo kik lal. Nikech ng'eny ndalo apani usewinjo weche mang'eny, usewinjo jo Kenya mang'eny ka ywak kabisa. Nikech pesa gi olal, weche gi ok odhi maber, owuondgi, ka seche moko bende gi pinje maoko gisebet kanyo kata higni 10, koro giduogo to giparo ni